na mar kaunti ma Migori Dr. Pamela Odhiambo kautenore kod riwruoge matindo mag oganda e kaunti ma Migori ochako chenro mar pidho yien ma oriwo koda kamago mag olembe. Chenro no ma otisi ni Greening Migori geto jiwo jopiny omed mako motegno pith mar yien kaka Juma leronwa. E chenro ni mar pidho yien ma otele kod woman rep machon mar kaunti ma Migori Pamela Odhiambo masani dhi nyime koro geto puothe ji giwegi. Ng'eyo ni kinde motelo jotelo duto osebedo ka target gik miluongo ni public lands kata kipidho yien e skunde. King'iyo percentage maduong' mar kama gima luongo ni desert kata kama otuo ng'eny gi gin lopegi. Target na maduong' nyoriwore gi community. Koro awuotho kuom community gi to ka yudo jal moro manigi low to koyie ni mondo wapidh yien kanyo to koro wamanyo seedlings gi to wakelo tipidho kanyo to gibede koro rito gi. Ka opogore kod konyo e medo lach mar bunge kaunti ma Migori, chenro ni bende koro geto ting'o malo nweng'o mag oganda ka okalo kuom pidho yiendego mag olembe ma oting'o avocado, apoyo kod mamoko. But kipuro chiemo kama endi tinyalo yudo moko miuso gi moko michamo tiyudo godo kaka in gi gigeni maful. Wariwo gi bende gi yiende moko manyalo nyuolo olembe ma bende ji nyalo chamo kata inyalo los go gik mamoko. Koro wapidho yiende moko kaka avocado. Koro gigi biro konyowa kuom loso bungu to gigi bende nyalo konyowa kuom loso chiemo. Woman rep machon mar kaunti ma Migori Dr. Pamela Odhiambo wacho ni koro gigeto puothego mag ji giwegi nikech giseyango ne gine ma gintiere kod thuolo mar pidho yiende bende koro nyalo konyo piny owacho mar kaunti ma Migori mar chopo 10% mar bunge. Wani mondo gimiluongo ni lwasi marwa kata alwora mar kama wadake obed kama nyalo support ngimawa. Yiende mwapidhogi machalo kaka fruits, machalo kaka yiende ma nyachon gikonyowa e weche mag environment, gikonyo e weche mag food. Odhiambo wacho ni chenro ni bende chiwo tije ne ojende ma osebedo mana ka tholo kuoro e pacho nikech nok matije. Target women groups gi youth groups mar bero ngimagi kata tegogi kuom ngimagi giwegi. Moko kuom oganda ma osewuok oko mar pidho yiende e puothegi ywago nengo mamalo mar kothe yien ka bende gidwaro mondo piny owacho koro konygi. Wang'e ni sirikal biro winjowa, wan gi puothe Migori ka wan gi puothe to gin puothe maninda. Koro ni wanyalo yudo kata ministry moro mar agriculture kata ka en e county kata en e national government to biro to okonyowa kaka wanyalo timo gigi tang'e ni wabiro dhi maber. Pidho yiende maloga na par igeto e bwo chenro ni bende koro tisi kaka Greening Migori e kinde ma dwe achiel. Kaunti ma Migori pod nitiere kod matin 1% mag bunge. Juma Ramogi.